ahinya. Sani chiro chal gi gima oduore kendo tek fwenyo ni ma en product ma genuine mar kambi mar Sun King ni. Gin ang'o gang'o ma kaneno to nyaka wach ni mae to en Sun King adier, ok ma bandia? Mokwongo en ni gige Sun King ama tache Sun King ama products mag Sun King iuso koa e duka mar Sun King. Dukni wa wantiere gi dukni moingo 100 Kenya ka. Wan gi jouso wa ma orwako uniform man gi login, man gi apps ma ka ng'ato uso ni to nyaka orwak orwaki e system no moingo 10,000. Kendo anya wacho ni kuom ji ang'wen e Kenya ka, ng'at achiel nyaka bede ni tiyo gi Sun King. Sun King. Kendo ei Kenya ka wanya kawo ka ng'eny kabisa to dakika 15 to wasechopo ne customer. Koro nyaka i make sure ni ng'ama uso ni en ja Sun King kendo register gi system ma customer ka customer donjo to login ma one mi ogochni gi customer care. Kendo kopo ni nitiere penjo moro amora to wan gi namba mar customer care ma ng'ato nyalo goyo to yudo ler mar product gi ng'ama usone. Mwandu gi nigi warranty ma run from kinde mage to rumo kinde mage thothne? Averagely. Anya wacho ni average en higni 2. Nitie moko maringo mohingo higni 2, nitie moko ma tin ne higni 2 kaluwore gi aina mar bidhaa ma ng'ato ng'iewo. Ndio. To warranty ni orito ang'o gang'o? Warranty mokwongo ng'iyo gimoro maluongo ni manufacturer's fault. Kopo ni en kethruok maluwore gi kaka nawach ni taya onego bed ni liel dakika gi seche 10 to taya liel seche 5 to osetho, ama ong'isi ni taya ni onego bed ni liel levels 3 to idiyo mokwongo, mar ariyo ok dhi. Koro mago gin kethruok moko ma seche moko timore kaluwore gi samoro seche mane obedo transported ama makosa moro nya wuok, lakini tin kabisa. Mar ariyo en ni wachak wang'iyo gimoro ni out of warranty ma gimoro ma ng'ato ema owuon emoketho. Koro koketho pod wabolosone. To kopo ni okethore ni gimoro ok otimo kaluwore gi kaka nowachi, mano koro wan emwa waloso ni nono ama wamiye amiya machielo nono. Kamano. Mano e bwo higni 2 go. Bwo higni 2 go. To kopo nosekalo higni 2 go to pod wan gi engineers maloso gi. Ma in ibiro abira to engineer biro ng'iyo gino. En gima inyalo los gi kanyo gi kanyo to loso, to kopo ni en gima nyaka duoke kambiwa maduong' Nairobi to wabo duoke mondo olose. Nyadi mang'eny ahinya katimo activation maru, jomoko penja ni to an gi machon to nadwa upgrade. Be machon anyalo wene gi mondo amed pesa moro matin akaw maduong' ni? Mano nyalore kabisa, kendo wakwayo ng'ato ang'ata madwaro maber moloyo mondo ochop machiegni gi jo Sun King mondo wamiye maduong' molo mano. Sani koro uwacho ni o switch to more. Kamano. Ulokoru udhi e mathoth. En ang'o ma wageno yudo kaka customers mag Sun King koro? Yeah, koro switch to more apani kaloke gi dholuo to tiende ni yaro bat. Uyaro Wayaro badu. badwa moloyo. Koro watemo mondo wachop kuma molo kuma nyocha wachope.